Koromogi tarik prario koda rio dwe mar abich higa mar gana ariyo gi prario koda abich intiere kama kare mar mondo iyud weche manyien ma mesa manyien osebedo ka ikoni odiochieng' ma kawuono magi weche ma wamiyo pek. And we don't know where Agatha is or where she was taken. As at now, unless the media can say that they have heard from Agatha's family, we do not know. But Bonny was dropped in Horohoro. Gikone to piny Tanzania wuyo thuolo jakendera tich oganda Boniface Mwangi gisebedo ka gidino ne kuom ndalo ang'wen. Mvua ilizuia kazi kidogo. We work the remaining days to finish the outstanding work. We have seen a lot of improvement on the roads in the town. Chenro mare awalap ndeke makabunde kod konga peni moko e kaunti ma Bay yang ni rumo e giko juma manyien. Wamiyogi kata ndalo ariyo kata adek wabiro ting'o crashers gi te gi plates mapoko wang' te wabiro tero nyaka ka Kenya Power gi lori mondo wadhi wamwage e site gi kanyo mondo koro wawengi kuro gimiwa stima gi dhod gi kanyero. Enda swek Ramasuna West yuago lal makinde ka kinde mar stima marocho tijegi. Nyakoromo kaka pile lewa duto mag tudruok gin mago moyaw ari adek auchiel nono go koda mbaka bende yudo achiel kachiel YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV. Nyisa pachi weche manyien ma wabiro bedo ka wakeloni gi lak sechegi. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka, bed kode chakruok nyaka giko. Ka wachako mago ma otenore kod winjruok e kind piny Kenya kod pinje malibamba. Gikone to piny Tanzania wuyo thuolo jakendera tich oganda Boniface Mwangi ma osebedo ka odine piny Tanzania kuom ndalo ang'wen. Weche ma Boniface biro e kinde ma jokendera tich oganda no chano bago ng'anyo mar sundo mondo miweye. Ng'anyo ma kata kamano ne ogore Luanda bang' ne we thuolo. Lidio Keyo nigiler. Meko mar Boniface Mwangi e piny Tanzania osebedo ka kelo liete kind piny Kenya gi piny Tanzania. Kagikone to piny Tanzania ogoyo bade piny kendo we thuolo. Okinyi makawuono jokedo na choganda no chano bago ng'anya peace mbetre mar piny Tanzania e boma ma Nairobi. Obila ne okwori mbetre mar Tanzania no marakore gi jong'anyo go. Apaya ne nyakorom gajuang ma Aga Khan wuok e bure Nairobi amane igeno ne dhi bage ng'anyo maratipo gi jogo makeorat joganda kata kamano ng'anyo makamae ne ogore Luanda. E kinde mane magidhi mbele wach ne odonjo ni piny Tanzania no sewe thuolo kendo no juang'e e boma mane kind piny Kenya gi Tanzania ma horo. Paro ni luoro no mako sirkal ma Tanzania be oduoko Boniface Mwangi to giduoke yo mar heshima, giduoke gikawe gikele Kenya to gibole mana Ukunda. To kendo wang'iso jo Kenya ni waketu luoro kando mondo waket natiro mar oganda nwach wanie wang' East Africa. Ka wayom kendo ka waluor to Africa mangima ma East Africa mangima biro hinyore e lwet jogo manitelo mokodeo rito ratiro mar oganda. Boniface yango ni no kadho e sand mager e piny Tanzania kama no umie wengene kendo no tuego pingo ka jokedo na oganda okwedo kit sand makamano kaka mana ketho mana edemi make pokne Tanzania oyango. I've been tortured very badly. I can barely walk, but I'm very concerned about Agatha because we were tortured together and they did very horrible things to us. So I hope that Agatha is safe. So wherever Agatha is, she should know that you're praying for her and for her safety. And thank you to everyone who spoke, who stood with us. The solidarity wasn't in vain. Yeah. It was bad. And every time they were doing this, they kept making reference to the president, asking him to say Asante Mama Samia, Asante Mama Samia, as they were torturing him. These people were brutal, and we will not take this lightly. Jatend migao marango weche pinje maoko Musalia Mudavadi oyango ni piny Kenya osebedo ka wuoyo gi piny owacho ma Tanzania mar konyo we thuolo. We believe that in good time there'll be communication, including from himself, after he has found an opportunity to talk. Na tuamlaumu Mudavadi, yeye apita akisema, tuasikia asema Boni amejificha yuko Mombasa. Maana sasa wamefundishwa urongo na Ruto, kila mmoja sasa amekuwa mrongo sasa. Hata haya hawana, wanasema urongo dhahiri kabisa. Kwa hivyo sisi
tunasema lazima haki za watu zitunzwe. Hakuna mambo ya huyu ni activist, huyu ni nani. No, we are talking about rights, and rights must be respected. Rights are universal. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki okone piny owacho ok noyie ni piny Kenya doki tulo mane nene tok yiero mar higa ma 2007-2008. Kindiki okoni thuolo mar chuogo tulo manyalo kelo pogruok kind oganda onge kaluwore ni piny Kenya osedonge weche mag demokrasia. Kaka Walter Nyambaga lero, Kindiki ojiwo oganda mondo thegre kod siasa momondo. E kinde limbe mare kar chung'od bura masoth Mogirange County ma Kisii ka majalup jatend piny Kithure Kindiki odunyore kod ogai mar DCP Rigathi Gachagua. Kindiki ong'wano Rigathi kendo konene piny Kenya ne oliel Kamatiang' e kendo sirikal ok noyie ni Kenya odogie nak diriyo e wi tulo mag yiero kaka 2007. Lakini mambo ya uchochezi, mambo ya kutabiri vita, mambo ya kuchemsha wananchi wachukiane wenyewe kwa wenyewe kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini, nchi ya Kenya ilipata matatizo makubwa siku ile kulikuwa na machafuko ya kisiasa, na tumesema never again. Hatutakubali nchi yetu tena ndugu ainue silaha kupiga ndugu mwingine Mkenya mwenzake ati kwa sababu ya kabila yake. Wewe unaanza kutuambia kwamba 2007 was a Christmas. Wewe akili yako bwana uko sawa? Kindiki oko ne jalup jatend piny machon ni piny Kenya dwaro kwe makende e kendo jok machano tulo thurka katiba biro pimo nege muya kod wipeke. Hata wale wanaunda vyama ni sawa, we have no problem, but please I beg you fellow Kenyans, brothers and sisters, the unity of our country, the security of our people wherever they are is our first and most important duty as a generation. Tupendane, tuwe na umoja, na hata wale wako na maoni tofauti ya kisiasa ni haki yao, lakini tusihujumu umoja na udhabiti wa taifa letu la Kenya. Tunawaambia wakuje hapa South Mugirango wauze sera, wasiuze ukabila. Jatelono maneni nyasi mag dongruok e gwenge mag Tago ojojo siasa molap tho gin dongne kombe mondo demna nyuok nyaka yiero chopi. Tunaomba kwa heshima, itakuwa hatari kwetu kwa nchi yetu tukijiweka katika campaign za mapema. Tungojea tu kidogo, siku ya campaign itafika. Kwa sasa tulize boli, tushughulikie, tushindane mashindano ya kutafutia Wakisii barabara na stima na masoko na kazi ya mitandao ya vijana. Wakati wa campaign there is no problem, itafika. Medo ni sirikal gero chiri manyasani mag chumbo koda swekra maromo 26 kaunti ma Kisii kanyakla kod yore mokwamo. Dume ambaye kisimama unasikia soko 21 inajengwa Kisii. Kuna vijana wengine tunatafutia kazi mtandaoni, ndio unaona tunajenga ICT hub kwa kila ward. So we are hata hapa Limuru tunataka kila ward iwe na ICT hub. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Eseche maikrok dhi nyime ne nyasi ma madaraka maigani maibro bagi kaunti ya Homa Bay. Ten migao mar apaya kod wuothe pacho ka wacho ni chenro mar yaro lap ndeke ma Kabunde itieko juma manyien kapok nyasi no ochopo. Bende chenro mar gero piny mopogore boma Homa Bay dhi karumo e kinde makoro piny owacho rido dongruok madhi nyime kapok madaraka ochopo. Chenro mar yaro lap ndeke ma Kabunde sirikal osebedo ka dhigo nyime kaka achiel kuom chenro mag dongruok madhi nyime e krok ne nyasi mar Madaraka Day ma higani ma ibiro bagi e lap tuke mar Raila Odinga tarik 1 mar dwe manyien. Kaka yor neno ni chenro mar yaro lap ndeke ma Kabunde odhi makare kaka owinjore, jatend migao mar apaya kod wuodhe pacho ka Davis Chirchir ne otimo limbe lap ndeke no marango kaka gedo mar dhi nyime kane okoni pek mar tich lap ndeke no ka achiel kod gedo mag apeyni mamoko ma sirikal time boma ma Homa Bay biro tieki ka ochopo juma manyien ne ikruok na nyasi ma Madaraka Day ma higani. Mvua ilizuia kazi kidogo,
we work the remaining days to finish the outstanding work here at the airport, at the pier, the roads in town being done by Kura, the dualling of the main artery through town, which we will assure you to finish 500 meters properly, and the remaining 500 meters baadaye. Jatend migao no ne osingo ne jodak e kaunti ni sirikal mamalo biro medo chulo chenro mag dongruok mopogore ahinya to tiko gedo mar apeni e kor gwenge mar konyo bero ngima jopiny. Working together we can achieve so much, and we want to assure you the people of Homa Bay, led by Governor, my sister Gladys Wanga, that we will see a difference like you are already seeing in terms of some level of equity developing Kenya together in the broad-based government. Governor Mahoma Bay Gladys Wanga gijadu bura marangwe Dr. Lilian Gogo mana ne kanyakala kod jatend migao no ne okoni kaka jotelo manitie county ni gimakore kendo gitiyo kanyakala kod sirikal mamalo mar neno ni chenro mag dongruok kaachiel kod tiko gedo mag apeni mopogore ochopo kare ne jopiny e county ni kane gikoni county ma Homa Bay oikore ne nyasi mar Madaraka Day ma higani. We have seen a lot of improvement on the roads in the town. We have seen the dualling of the main road here has begun. A lot of the Kura roads in town are opened up, and the work that has been done is impressive. Today we hope to also look at other roads outside of the celebration, because there's also a lot of work that has gone on outside. The road from Sindo, Magunga to Sori. We hope to visit with the minister to see how to improve on the progress. We are seeing improvement in various echelons of infrastructural development, and we want to tell the greater Kenya that we are in broad-based to stay, because we have seen the fruits of broad-based government. Chenro mar yaro lap ndeke makabunde en achiel kuom chenro mag dongruok ma migao mar apaya time e kaunti ma Homa Bay kaendi motelo ne nyasi ma Madaraka Day ma higani. Jatend migao mochung' ne yore mag wuoth e pacho kaendi wacho ni kata mana gedo mag apeni masani kodhi nyime boma ma Homa Bay biro tieki juma manyien e ikruok ne nyasi ma Madaraka Day ma higani. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Michael Yamo bende ne en jating dai mar gawan machon ma Migori Okoth Obado pedho neno mare nyim jang'ad bura Edoma Milimani bang' tude kod nek mar Sharon Otieno. Kaluwore kod Yamo, ne en e boma ma Nairobi kod Okoth Obado e kinde mane onege Sharon, kendo yango ni ne onge machiegni kama nek no ne otimore. Kata kamano, neno mar Okoth Obado ne wacho ni ne en kende boma ma Nairobi kinde mane onege Sharon Otieno. Jafwambo marwa Cynthia Onyango ni kod ler. E buch nek mar Sharon Otieno manoweyo jo Kenya kod penjo modhuro, achije ma itudo kod bedo kod tudruok e nek makamano medo chiwo nendgi nyim jang'ad bura Cecilia Githua e doho ma Milimani. Michael Oyamo ma bende ne en jating dai mar gavana machon ma Migori Okoth Obado onyiso doho ni simbe mar ong'we yamo ne tiyo kinyi ma tarik 3 dwe mar 9 2018 chieng' mane onegie Sharon e neno ma opogore kod neno manopedhi kod okinde manomako burano e doho. Oyamo bende wacho ni chieng' tarik 23 dwe mar 8 Sharon Otieno nogochone ka penje kama entiere, kendo lero ni ne oduoko Sharon ni entiere boma ma Nairobi, ka gavana Obado bende ne nitiere boma ma Nairobi romo mar kuku mar governors. On the 23rd, if I can remember, Sharon called me trying to find out where I was. On that day I told her that I was in Nairobi. Then she also inquired when I would be back from Nairobi. Neno mar Michael Oyamo kata kamano onyiso tuomruok kod pogruok e neno e kinde kod Okoth Obado mano onyiso doho ni ne odhi e boma ma Nairobi kende wuon maonge ng'ata mano okowe. Oyamo bende onyiso doho ni Sharon ne onyiso dwaro mar romo kode wang' gi wang' mondo otwag kode wach makaluwore gi Sharon ne en wach mamiyo mane dwaro twak achiel kachiel ka Oyamo wacho ne oparo ne Sharon ni onge machiegni entiere boma ma Nairobi. Bang'e Oyamo wacho ni Sharon ne ogochone kendo kanyise ni tudruok e kinde gi janeno ma otisi gi nying marapanda ni XYZ kod mula e boma ma Homa Bay ok nodhi e yo makare. Wachore ni Sharon ne ochiwo ywak ni ji ariyogo ne ok dew ngimane makare
kendo ne ochiwo kwayo mondo orne pesa moriere aching' mondo oyud kaka onyalo konyore. Yes, she told me that this was resulting from the unresolved phone calls and exchanges that they had. And on that day, Sharon told me that she wanted a way in which she would receive money direct when it comes from governor, either direct from me to her or an M-Pesa direct to her, because the two, she was saying, were not really interested in her welfare. Oyamo bende wacho ni Sharon ne odhi nyime kod gocho ne odiochieng' mangima kadwaro ni Okoth Obado bed kode piny kendo giyudi yo makare mar loso weche mane chandogi. Later on in the day, she kept calling. She informed me that the two also had exchanges. The call went on, and when she called me last, I remember around 9, it was in the night, PM of the 23rd, when she told me that the solution now between the two, it is better if the governor himself could sit them down, the three of them, and handle this situation. Oyamo bende okwedo neno mar XYZ mawacho ni Oyamo ne onyiso Sharon ni governor kokalo kuome owuon ne oselungo gi duto mondo gichop ire boma ma Nairobi. Oyamo wacho ni neno makamano ok en adier kendo kaluwore kode Sharon ema nonyiso dwaro mar romo kod Obado mondo gimany kaka ginyalo kelo kwe kindgi. E temo chano kaka weche ne obedo e kinde kod Sharon Otieno e kinde mane giromo e magawa mar Gracia, Oyamo lero ni Sharon noyiero rombgi mondo bede magawano nikech ne en otend wat Sharon. Oyango ni kinde manowere kod Sharon ne omiye $50,000 ka $10,000 ne en mar wuoth, to $40,000 ne en mare owuon mar yore ne mamoko. Bang'e ne ochulo menda mar math kod chiemo. Nyiso doho ni kane giwere kod Sharon noidho nyamburko kod janeno motisi ni XYZ ka en owuon ne odong' ma ok oidho nyamburko no. Burano pod dhi nyime ka igeno ng'eyo matut ewi nek mar nyadendino. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi tok yudo report ma Cynthia Onyango bedo ka kawiyo kata kamano kapok kawo yweyo. Ntie ji mabende oseorona pachi kama opogore na mar ariyo adek auchiel nono. Gideon Nyakwar Mikola ka intiere Lambwe Owich Primary School wacho ni sedonjo gi joka Mikola Tera Mogile Lambwe kendo mor kaka weche manyien chopono. Pastor Mondi otiche mar gemo nyinyore wacho ni intiere kod Sara Otieno gi Archbishop Odhiambo Gura gi Jagoro Samuel Atonga gi Olo mabendo na godo gi lakse chikiro kamano kumkete kandi Samuel ochando yucho mar Seme Kombewa wacho ni Ramogi TV intiere view sasa wacho ni Kisumo kata kamano weche manyien mag Ramogi TV ok nyal bai nikech winjogi e dhok makare kamano Samuel yucho lai udadore ka intiere Rinya ineno makare wacho ni Ochieng'o nacho mondo kaumos en Lwanda Konyango gima mori en ni Ramogi TV kelo weche manyien e yo mong'ith chieng' tich ang'wen kamano lai wuod adore wacho ni en gima rach ni jopuonjre chulo omenda mang'eny kuonde tiegruok lakini gima pesa go duogo timo to ok ne malong'o. Moko kuom jotend kuonde go onego ket jolony kaka pinje machalo kaka Amerika gini mondo mi atagi e yo makare. Erokamano wan gi Jared Olo, Samuel Gingashemo Molo gi min Lona wacho ni mano Pastor Gideon Molo Nyakwar Mikola intie Lambwe Owich Primary School do ote mar nasomo. Erokamano kuom ketera Ramogi TV. Davis Okoth mar Odiko Pany wacho ni bura mar Sharon Otieno onego tiek dichiel mondo chuny familia ne oyue. Chore mbele mibedo chwal go keto mana lit e chunygi. Erokamano Davis Okoth ka intiere Odiko Pany. Ramogi TV chopono maler Seme Korwenje hayo maber dhine Winfrida Arindo mar Oyude mano Bishop Mbae. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Anyari Alfred neno news maler ka intiere Uhonge Karugu iwacho ni gik matimore Kenya ka mako mana dhok. Ntiere kane maluongore ni Jorim Odhiambo Ochieng' Emmanuel jok madhi go koko e piny jomoko to ok wasiro kama Kenya ka otamogi gidhi go koko Tanzania nang'o gikelo godo sinema manondo. Kamano kuom kete Ramogi TV ka achiel kod Clarissa Nyango wacho ni Ochieng' Emmanuel
an gima litna ni pod ok warito chike pachoka to wamanyo chike mantiere pinje ma oko kuma wapani nitiere thuolo, asiro Mama Suluhu. Nyakwano magino timo pogre mabende ono gi lakseche kikiri mabor pod wantiere kod mathoth ma ikoni e chenro mar Ang'ichwelo. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. Torika mokunga chako gige biashara mar gige duka nege bodho kendo nege gi expire. Awacho no oyo tiji ne rwake to negi moro ka manyalo dhi mok expire pi. Kora chako kelo gigo matin nyaka kora chope kiwango ma koro ji nyalo ana maboyo ka biro ira ka mondo aus ne gik machalo kamano. Tuo mar ringa mar remo kata sickle cell ni kod midhiero mathoth. Lit ma na winjo e denda, yani lit ma na winjo e choka. Rem bende en go ahinya. Sani koro kanya tiyo morphine. Kata kotiyo go ok nya tiyo e denda. Methadone ma koro painkiller na. To bende nyalo thiedhe. The transplant is usually a bit more straightforward. Nitie jogo bende ma osechango ne tuoni. Test mwasetimo ginyiso ni tuo cha norumo kuome. Simfros Okinda nono kendo kolo midhiero mag tuoni kaachiel kod ler mar thieth mantie. Chieng' Ngeso tarik 24 saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar Ang'ichwelo. Senators oyudo loch mokwongo e dwaro margi mar medo od bura mar Senate teko bang' ogai maduong' bura mar ODM Raila Amolo Odinga siro lwedo paro mar keto Senate od bura mamalo e pend chik. Mana kaka jodongo ne ogoyo ngero ni sembe rombo pimo gi nyawadgi. Senators bende osingo mar chung' kod Raila e dwaro mare mar majo od bura omenda mar NGCDF kendo tero ni counties. Ka Chris Owino leronwa. Dwaro mar Senators mar keto od bura mar Senate kaka od bura mamalo oyudo sir maduong' bang' ogai mar ODM Raila Odinga rwako paro mar medo Senate teko e pend chik. E romo mare moyiedhi okinyi makawuono kod Senators, Odinga ogoyo duonde e wach mar bugo Senate kaachiel gi neno ni od bura mamalo kaachiel kod Senate otiyo ne jopiny kaluwore kod chik. Senate need to play its role just as the National Assembly also has a role to play. You know, we have got countries with a similar constitutional structure, and it works very well. So we'd like to see our Senate work just like the Senate of the United States of America is working, and give it proper powers and responsibilities. The same thing. So the National Assembly has also its sphere. Malingling mar Ramogi TV oyudo eni Senators osingo mar duoko lwetgi kendo lwaro paro mar chik mar keto omenda mar NGCDF e pend chik. Okang' ma kamano nyalo bedo lal maduong' ne jo od bura manyocha osetimo duto manyalore
mar dhi nyime kod keto NGCDF ya gulu margi. Both National Assembly and the Senate are from the Parliament. And the Parliament's role is to represent, to legislate, and to oversight. The three functions are very important. The executive uses the laws that are passed by Parliament to govern the country, and judiciary interprets it. This is how we want it to be. Mabiro juma achiel kende bang' jo od bura tieko chenro mar kawo pach jopiny e kuonde chung' od bura duto 290 kaka yo mar yudo sir mag jopiny. E paro mar chikno, jo od bura ne ochuogo omenda mar konyo senators e chenro mar ng'iyo ka sirikal tiyo kod omenda mag jopiny kata Senate Oversight Fund kaka yo mar nyong'o chuny senators. What's important is to have a governance structure that works. Parliament is one of the three institutions of governance in our country. The executive, the legislature, the judiciary. Kata kamano, olowo makamano nenore ne ok dhi mako rech moro amora bang' senators ramo ni ok gidwar omenda makamano. Senators onyonore dwaro margi maduong' en neno ni omenda mar NGCDF oter ne sirikal mag counties. Ogai mar ODM Raila Odinga osebedo gi chung' motegno ni jo od bura nyaka we chung' ni omenda mar NGCDF nikech tich margi maduong' en ng'iyo ka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny. Lweny machielo ma senators utero e dhood jo od bura en dwaro mar miyo senators teko mar twak kendo goyo ombulu e wi paro mag chik mag omenda mag sirikal kaka bajet maduong' mar sirikal. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Okenge medo keti e kaunti ma Migori mar nywando kanyakla chenro duto mag gayo landruok mar kute mag ayaki e lwet migawo mar thieth bang' omenda mane chiwo kod piny Amerika masiro chenro mopogore opogore mar gayo landruok mag kute mag ayaki. Kaka Jojo Maleronwa ywak pod nitie maka gi kacha e wi kedo gi kutego. Dok piny mar omenda masiro chenrogo mag gayo landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae mando osebedo kawuok e pinjego mag Amerika osekelo kibaji mathoth ni deko thir kata duoko piny ondamo bende koro piny owacho mar Kenya koro osegoyo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Chenro mathoth mag gayo landruok mag kutego mag ayaki mayandi siro kod omenda mowuok e piny mar Amerika sani koro chung' kama thin ma bende koro pod dhi nyime koro dek chung' dwe mar 6 mar higani. E okang' man ni chenrogo mag landruok mag kutego mag ayaki odhi nyime to ahinya grubego mang'awo piny owacho dhi nyime manno chenro ma yande itimo kod ruogo moko mago mag piny owacho onywandi kamoro achiel kendo koro tim kod migawono mar thieth. Twak mokwongo wasebedo gi jogo eko mayudo services kata mayudo thieth e gigo mawaluongo ni dialysis kata dropping in centers. Omiyo kendo kata pachgi bende waneno ka pachgi bende ber kata ntiere moko ma pachgi beyo moko bende ok oyie nikech moko bende pod nigi luoro. It's something that is doable if organizations and communities beneficiaries are involved from the very beginning. It becomes easy because ultimately we know this is the responsibility of the Ministry of Health to provide health services. En chenro ma piny owacho temo timo e kinde ma dweche adek. Penjo maduong' en ni to bende onyalo nyago olewo maber to bende en gino manyalore e kinde machuok ni. Ni integration ber kendo it shows the sustainable way mag health service provision gieki. But again, king'iyo time frame magini otim godo is too short. It is too rushy. It is too rushy ne three parties. One, ne the community themselves kata key population themselves madhikao services gieki kanye osiptende mag sirikal. Number riyo, en too rushy ne the public health service provider mantiere kuchocho. Okiyudo time maduong' mar ng'eyo kata mar bedo gi lony mar handle the key population. Wasebedo gi twak health facility mondo wang'is joge ni wan gi joge ma vulnerable mabejo mamine gi joma nyiri to gimbe onego bende giyudo services machalo kamo. Apisa mchune chenrogo mag landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Eliza Owino wach ni ok oyot kata kamano gitemo manyalore. Dweche adek to tin to watemo nikech watiyo gi other stakeholders. We collaborate with different line ministries. We are integrating these services. What is it that we can do together?
mondo kik gini jokwa marach. Moko mriruoge makedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kind oganda mang'ao ywak ni chenro ni makedo chenrogo duto mag landruok mag kutego mag ayaki e lwet migaono mar thieth gineno ka koro ok dhi makare kendo dek ok onyago lewo makare. Director mar riwruogno mar Faraja Women Initiative, riwruogno makedo trogo mag opam e kaunti ma Migori wacho ni jogo mang'ao e gamo kutego mag ayaki pod dhi bedo kod pek e yudorego mag thieth ma bende konyo e galandogo mag kutego mag ayaki ka wuok kuom osiptende mag piny owacho. Ji malong' mang'eny ok osebet kadhi. Anyalo kawo kwa mfano community wa manyocha odagi kute mag ayaki kanyo migi transfer out mondo gidhi osiptende ka yudo ka gin gi buok kendo moko osechako bedo defaulters. To mamoko madhi kawo services mamoko, for example Awendo Dice, Sori Dice mosebedo kaka piloting mag dhi health facilities koro gidhi kacha kaka key population. Koro gipose as general population. Manyiso ni by the time mokalo get ko wuok oko needs ge mag key population are not met. So dekelo risk maduong' e community. Akweda ni jogo matije magitimo koro keto gi ng'ao mar gamo kutego mag ayaki en mano miwacho ni dek mithoth kodhi rem chop stendego mag piny owacho mondo gikaw chenro bende koro nyalo konyogi e galandruok mag kutego mag ayaki. Stigma nitie both sides. The key population themselves ne gin gi stigma, ok ginyal wuok. Wang'eyo waduto ni these are hidden population. Sani koro gibiro mondo giriwre gi jotuo mamoko nyaka chandgi. To watemo mondo wapuonj our healthcare providers kaka ginyalo bedo friendly to the key population. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopiny Kenya modak e pinje maoko biro dhi nyime kod ndikore kaka joluto ombulu kod opande margi bang' bura mane omaki do chungo dwaro margi mandikore kod passport. E kinde chiwo ng'eto mar jang'ad bura Lawrence Mugambi wacho ni onge neno moromo manochiw kod joma nomako burano e do kendo yango ni pend chike mapacho ka ochiwore makare mag ndikruok kaka joluto ombulu kalure kod ng'ama nomako burano e do. Ne giwacho ni keto jo Kenya modak oko tiyo kod opande kendo nyisa kweda kendo kwa mondo miyienegi giti kod passport ndikruok kaka jogo ma ogo ombulu. Do wacho ni chik mapacho ko yango ni mondo ng'ama luto ombulu ndikre kaka jaluto ombulu nyaka ng'ato bed kod kipande ma bende mitiyo godo yudo passport. Do lero ni ponono ni giyie kwa ma joma noko mako burano joma dak e pinje maoko ataro ma chik dipo ka okawo thuolono kendo donjore kod chenro mayiero. Kadhi nyime en ni anyuola maru ya maidore kar chieng' bura mar Rieda osingo chwalo chenro mag ndikruok ne okumba mar thieth manyien mar SHA e gwengego. Kane giloso gi jofwambo e kar bidho pamba ma Madiany mayudore West Yoma location kotelne kod jagoro margi Dickson Okawo. Gipo jatend piny Kenya William Ruto kuom gwelo moluka kaka jagoro mongirore migawo ma weche thieth ka giwacho ni en gi lony moromo e tijno. Giyango ni gichano iko nyasi maduong' mar rwako lunga pacho kendo ne gikwayo jatelono mondo one ni katiegruok mar weche thieth mar Rieda KMTC magedo mare osedach kuom higni 7 ochako tich ayanga. Wabro konye wan at our own kama wantiere ni konye tim mondo ne registration otim e dot ka dot kaka osechakre already momiyo nyalo no kawan gi nyamrerwa ka mondo gino bed motegno mondo jo Yoma nikech wang'eyo ni sama ji obedo registered mang'eny te kaka bende services go biro bende e health centers ma wan godo machiegni kodwa. To koro akwayo mana niya umedwa gik moko mag tich nyamreche wagi uting' gie malo. Amora ahinya mondo uting' nyamreche malo nikech mine gi ema nyuol to tinde giloro nyuol nikech wach mar dhi osiptal onge. Dang' gidhi nang'o? Onge. Ndara rach. Dhako nyuol e wang'ayo. Most of our dispensaries wagombo kwayo ni ka Nyasaye nyalo yie to gol gi level magintie mag dispensaries go gibed elevated to health centers. Ber kusorach? Mondo gisabwa for 24 hours. Omiyo wakwayo gi sani ni ka Nyasaye oyie
to wane the delivery kik gibed promises to gibed mana delivery mondo agi kadhi nyuol to mondo osethagre ni kanyuol midhi yang ng'ato to nyaka dhi yang mana siaya makosa kuwa Jojua kalibo wa Migori mayudore sub county Masuna West yogolal mar stima makinde ka kinde magiwacho ni osethiro handgi ka gidwaro mondo mi piny owacho oresgi mapiyo. Maok tini ji 70 yudo nweng'o margi ka wuok kar Jua Kali e boma ma Migori. Thoth gi gin rawero bede ka opogi ko yudo nweng'o pod otiegruok e loso mwandu mopogore opogore e kar Jua Kali ni. Kweth maduong' ma Jua Kali gi nyalo mana yudo nweng'o margi ma kinde ka kinde ka gintie kod sitima nikech giwang'o chumbe e kinde ka kinde. Kata kamano, e kinde mar dwe achiel mokalo, Jua Kali wacho ni gisebedo kod pek mokalo timo tijgi nikech nok mar sitima ma kinde ka kinde. Anwa mwani wamiyogi kata ndalo 2 kata 3 wabro ting'o crashers gi te gi plates mapoko wang' te wabro tero nyaka ka Kenya Power gi lori mondo wadwa mwage e site gi kanyo mondo koro wawengi kuro gimiwa stima gi dhod gi kanyero. Transformer manoketi to ne otin kaka ji medo bedo kaka ji medo upgrade engineers mamoko gi some other welders osebedo ni koro sani waingo transformer mo wantiere godo ma current mwatiyo godo which is 100 kVA. Wadwaro more than that, wadwaro 200 kVA or 300 kVA. Ka otelnegi ko jakom margi Walter Mwabe, Jua Kali giwacho ni lal matio makinde ka kinde osethiro oandgi kendo thothgi ok nyal kata yudo gago. This is a cancer that we have as the Jua Kali people regarding the power shortage mosebedo go almost 1 month now. Bet yugi stima nekech anigi soda mauso, anigi pi modho mauso, anigi juice mauso, anigi chiemo matiyo gi stima. Kwa hiyo kwayo jo Kenya Power ni mondo gikonywa nikech waduto te wategemea stima. Giwach ni kata kastembe gi mathoth mawuok e counties mopogore opogore ok nyal yudo mwandu gi e wang' sa nikech stima ma osebedo kalal babende thiro oandgi e kar Jua Kali ni. Koro sani jowa chandore. Customers wa ni kodwa gi shida. Nikech ka wadeko to gimbe programs kideko. Sani koro en dwe mar 5 ji ne duoko nyithinde school jomoko dok e college. Loans be wachulo. To ok gin loans matindo tindo. Kawuono kaka tich ochung'ni kaka achiel kuomwa nowacho we have lost about 300,000 shillings. Jua Kali wane gisebedo kod romo makinde ka kinde kod apisas mawuok e kambi ma keyo stima mondo ng'i kaka inyalo tiek midhiero ni. Kata kamano nyaka sani onge lokruok maduong' ma giseyudo. Wi juma ka juma gilalo stima lalwa ka nyadidek nyading'wen. To wasebedo kwa ywak ne jo Kenya Power mwaluongi mwabede meeting kaka joma wangwana o ginyal biro mondo gikonywa. To wasetemo bedo wangwana, waseluongo jo Power gi, wasedhi ofis gi, anapa nasedhi ofis gi molode par, waseluongo gi magi biro ka gisebedo kod gi meeting apane dichiel kata diriyo. To problem waneno ko ok room. Kwayo nikech ne gimiyowa quotation mar 650,000 mondo walos godo 3 phases. 650,000 ni onge kaka wanyalo lose ka ok wati. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jagoro mgiyore migao male Bashadrak Mwadimi okoni piny owacho koro chano rucho oko kembe moseyange ni nyao mibadhi e chenro mar jogo mamanyo thuolo mag tije e pinje maoko. Kani uloso Mombasa okoni gisedo ng'ur kuom oganda jo Kenya mathoth imeukum kembe matero ji e pinje maoko ka singone tije kae to jwang'ogi ka gisechopo e pinje go chutho Saudi Arabia. Bende ochiwo siem ne jogo mamanyo tije e pinje maoko mondo tang' na jo mibadhi masani wuok oko mar choko pesa kuomgi. Kaya dieri mantiere to en gionge thuolo mag tije makamago maginyalo chiwo. Ni lazima sisi kama serikali tuweze kusafisha sekta hii kwa sababu kazi hazimo na kazi zinapatikana huko ugaibuni. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya kwa wakati huu tutazidi
kuzifutilia mbali from our register. We'll keep on deregistering them. But tunaambia vijana pia, kabla hujatoa pesa zako kwa agency yoyote, uende kwa National Employment Authority website. Zile agency zote ambazo ziko na dosari, ziko na wino mwekundu, kana kwamba tunawaambia Wakenya hii ni hatari, usiende karibu hapo. Hata ukiona ameweka advert ya kiasi gani kwa social media, kwa print media na kadhalika. But the ones that are in black ink, wino mweusi, tunasema hizo ziko sawa. Lakini serikali inajikakamua kwa sababu tunajua tusipowatafutia vijana wetu kazi, basi kama serikali pia hatujafanya lile jambo ambalo tulikuwa elected kulitenda. So we know that, and therefore we are out aggressively to ensure we streamline this industry. We are going to regulate it the best way possible, and anybody whose money has been swindled by these agencies, we must ensure that he is refunded. Jodak ma Kariobangi South ma bende opango udi mag 10 county ma Nairobi ne oyudo buok bang' apisas ma county no monjo utegi kendo daro gi wira ni gin kod gope. Jodak kata kamano ywak ni gope ma piny owacho bandhogi ok gin madiera ni mar telo machon ma Gavana Mike Sonko ne osechunegi oko chudo ma kamago. Gikwayo tend Nairobi mondo ti kod yore mamoko makare kendo manyiso luor e kinde ma gibandho jodakgo ka gilero ni ok gidagi chulo nengo udi mak mana ni nyaka migi thuolo mar timo kamano. Situation imekuwa mbaya kwa mifuko ya watu wameandago mambo mingi. Ndio tuko na arrears, hatujakataa kulipa. Mwanzo the way they treat their tenants, hata kama mtu unamdai, kumletea goons, harassment kwa nyumba haifai. There is a polite way ya kuaddress deni. Kenya yenyewe iko na deni. Mtu atakosa, sisi binadamu wa Kenya tutakosaje deni? Wamama wanapigwa ndani ya nyumba na vijana ni goons. We asked for uniformed county officials wakuja wafanye eviction. Sisi tumeletewa goons. Hatuwezi kubali mambo kama hiyo. Number 2, hizi evictions zinafanyika. Mike Sonko Kabumba 047 governor alipeana waiver. Waiver ile alipeana kunadi gazettement. Saa hii hizi madeni hii inatuangaisha huku ni ile waiver Sonko alipeana Sakaja amerudisha. Kamanyo maprogolo parnite pachipio. Viene kai. Letelo yawa. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. En jathum mani kod sigana malit to mit. Ka yodwa nega koraena, mema bire ogobe. Koro kangi motama kabisa na decide bedo chokora. To Princess Julie gi Julia Sukumu machuore nego thum maramae. To giwere wera. Ka wono do je climax ka chung. Ta miela. Taneno ka jite niya. Wachopo e gwenge madiedo, kaunti ma Homa Bay, kendo watwak kod jangolo Atomi Sifa. Nyujuwini mano chaya sane badi. Machieng moro yana wang masonya ka woche dhoge molit. Tich abichni e chenro mar ng'ejo thumbewa. Kochakore sari okinyi e Ramogi TV
to wan Ngeso Sabicho Kinyi gi Solomon na Tito Kafaya. Machiegni jalup jatend migao ma weche tuke Salim Vuri anolimo kaunti ma Isiolo ndalario bang' rawere magwenge go bago ng'anyo ka giywago rem bedo kod poyo moromo kendo makare. Vuri kinde mano ayanga ka tiegruok ma weche tuke ka Sports Academy kaunti no ne osingo ni paw tuke ma Isiolo biro chaklos manyien kendo ni ka orumo to biro tingo ji 10,000. Ne otene gi jotelo motingo jagoro mongire migao no Elijah Mwangi, seneta ma Isiolo Fatuma Dulo kod jotelo mamoko kama ne gikwayo tend counties mondo tim makare gi omenda moket negi ne gedo mar pewe kendo golo siem na joma omiyo rak mondo mi otiek tijegi e wang' sa. Lakini kwa sababu hapa tayari kulikuwa kumefanyika mjengo ndani ya wiki mbili, huyu mchoraji wetu katika ofisi ya Sports Kenya atakuwa amekuja na design ya stadium ya hapa. Sasa wale contractor ambao wanafanya hizi constructions za stadium na wapatia onyo, mkipewa kazi mfanya kazi vile inastahili kwa ile muda inakubaliwa, na tumalize tupatie wananchi stadium waweze kuitumia. Hakuna haja ya mtu anapewa kazi, wewe umesema uko na uwezo wa kujenga, umesema uko na pesa, umesema uko na technical capacity, ukipewa unaanza kulegalega. Nairobi City Thunder oneno matek lig mampicho kapo e pinje mabal bang' wuok maonge loch e tuke gi adek mokwongo duto. Kane oloso motelo ne tukgi mar ang'wen, japuonj maduong' mar timno Brad Ebbs okoni pod gigeno timo maber tuke gi adek mabiro, kolero ni ka gidhi nyime gi loyo tuke gi duto to ginyalo tieko e thuolo maber ka lig norumo. Wach mane osiri kapten mar timno Taylor Ongwae. Koromo gimage ma wabedo kod thuolo mar ikoni gi lakseche gi chendo mar ang'ichuelo warom kanyo koromo saa 3 e chendo mar oimore wantiere kod report mar Gin Kanye, nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko mar Oneno Wilson Ochuka.